En loch ne ji makao kata mosekao hola e bengi mapachoka. Bang' doho wito oko kwayo mar riwruok mar weg bengi mar dwaro ni omigi thuolo mar medo nyinyo ewi hola kaka gin ema gidwaro. Doho oyango ni sirikal kokalo migao mar omenda nikod ratiro mar rango meto makamago kapok ochopo ne japiny man kod hola. Cleophas Oluoch ne obedo gi twak gi jalony e weche omenda kendo koro okolonwa mathoth ewi wachno. Ma en bura mane omaki dwe mar Ang'wen higani mar 2025 gi riwruog weg bengi mapacho kae Kenya Bankers Association ka gidwaro mondo ombek chik matayo kaka imedo nyinyo kata interest ne hola ma ikawo e bengi. E ng'eto ma ogol gi jayal bura Peter Mulwa, bengi onge kod ratiro mar medo nyinyo ewi hola ma osemi jopiny kapok opuodh meto makamano gi jatend migao mar omenda. Jolony rango okang' makamano e yo mane? Japiny ma kawaida kata ja biashara kata ng'ata makao loan e bank koro ok bed gi wasiwasi ni onyalo chiew kiny to yudo ka bank koko wuoyo kode kata koko o informe obukore omedo pesa monego be no chulo every month or pesa ma interest ma ornyinyo monego be ni loan neno tiyogo every month. Okongi interest kata nyinyo kende. Ong'iyo charges te ma banks onego be ni charge ng'ato. Ruling mano biro ni wacho ni nyaka to gi dhi magi wuogi migao mar omenda ma Kenya ka. Bengi osebedo ka tayo chenro mag juogo nyinyo e yo machal nade? Yudo ni chon kane in gi loan e bank to bank wacho ni ka inflation odhi malo kata ka central bank rate odhi malo to giwacho ni because of that gibro change rate ni kowuok maybe 10% to 15%. To gimane kaka ne gitimo mano giro ni ore SMS kata email. Sani wacho ni nitiere procedure manyaka to gidhiye. Ma en chenro ma Kennedy Osano lero ni biro kelo ber mathoth ne jopiny ka achiel gi jo ohala. King'iyo obro konyo ng'ama ja biashara ma kawaida. Achiel kuom konyo mantiere en ni ing'eyo pile ni pesa michulo en pesa di. Bank nitie gi gimoro iluongo ni risk based lending. Manyiso ni gimi loan kaluwore kaka inyalo chulo kata kaka inyalo chulo kata kaka ibro koso chulo. To mano gise dikaw for advantage mondo gimed loan malo. Gido ni ng'ama nitiere kaka koro wawacho for a very long time ni Kisumu nen political hotbed. Wacho ni kanyo en high risk place. Koro ng'ama timo biashara Kisumu en ochulo 30%. To ng'ama timo biashara Nakuru for example chulo 10%. Nitiere ji mamoko mane okawo la chon. Bende biro yudo thuolo mar ng'eyo ni gichulo pesa marom nade kinde ka kinde. Joma nosekawo loan makoro sani gitiyo gi loan gi ging'e maber ni ma interest mabro chulo nyaka loan ni rum unless ni gimoro timore kata obedo migao mar omenda approve mondo loan omedre. To bende ng'eto ni winjore makare ne ji te. Kennedy Osano lero ni pod weche moko ok lere iye. Gimok nen clear ni to koro ndalo machien kane in gi loan to nomed ma without the approval mar migao mar omenda to bibro duok ni refunds go. Mana ng'eni ma jowa ng'eny biro penjo ni to kare kane an gi loan mane nitiere at 15% to koro sani iwacho ni kare ne banks onego be ni consult or ka approval mar treasury ok goro SMS kata email kata phone call to ne gimedo mara to be gibro duoka. Sani koro en rito mar neno ka bengi mapacho kae biro luwo chikegi ma osebedo ga to gidhi ataro margi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.